Gavana ma Migori Ochilo Ayacko wacho ni piny owacho mar kaonti ma Migori biro mana chulo gope ma oyangi kendo mago manotigo e kelo weche mag dongruok ma konyo oganda e kaonti ma Migori. Ochilo manowuoyo e kinde mane odonje apisi mare odiechieng' ma okwongo tok chamo muma owacho ni jogo ma pok ochul gope ode mana nyuok. Owacho ni piny owacho mare dhi chugo komiti ma dhi ng'iyo weche gope ka kaonti no nitiere kod gope maromo siling milion 807. Bende onyiso jotije kaonti ni oti gi oganda yo makare ka owacho ni jatich ma ok ti e yo makare idhi kaune okang' mar chik. Want to tell the public servants of Migori County that get back to work. Stop truancy, stop maladministration, stop laziness, get back to work. When you work well for your administration, you work well for yourself and the people. When you work well for the administration, you also work well for God, because God installs governments and the rulers of the day. So I want to urge the public servants of Migori, get back to work. We have been mandated by the public to effect changes swiftly and efficiently, and we will not allow our servants to stand on the way. If they stand on the way, we'll get them out of that way.